giteko? Bia bia. Ng'ano man giteko? Bia bia. Ng'ano man giteko? Bia bia. Adoro rang na param kuom dalo matin. Nikech adoro ni an gi meher. Wadhi sabia kuom dalo matin. Ini wacho ni meher kubiro kae, tibolo so tarik matime arus, to donge meher sani dhi sabia. Kata kapo ni meher dhi sabia, ok apar ni en odhi bet kuro nyaka chieng', dongo biro duogo bang' dala par. Wekelea na shabiki kaende. Nilikuwa nafikiri Mungu ataniita kabla sijapokea pesa kama hizi. Jina langu ni John Kisaka Mangwari na mimi nakaa upande wa Dagureti. Ninashughulika na mambo ya kanisa kwa wingi. Nilipigwa simu nilijisikia kama nimekuwa kijana, naruka, nafunga mlango naenda huko na huko na chini kaamini Mungu ni ukweli. Kitu ya kwanza nitatoa pasendi ya kanisa. Nilikuwa na ahidi mitambo yao si mzuri. Na ingine nitakuwa nikikula kachai kadogo. Kiasi hiki kitu ni ukweli. Wekelea na 50 bob pekee for a chance ya kuomoka na 500k. Lazima kaende, iende kila wiki. Minadai wote twenda hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB under license number 416. Double King. Sango nini bandiko? Bote mingi baninga. Machiag ni urunyo kwa RAMOGI wange wangjoi mar RAMOGI TV ma entie dero. Ilongole rumba at room temperature. Every Saturday nyako RAMOGI wako. Inyalo uro request mari. Ote machuo career date auchia no. Lunganya boy handsome woman away. Aroji bed the breakfast. Lungani Stella Brenda. Weche. Nyinga PDG Papa Vic. Seki mwenda ya motema na weni fidelite. Erokamano kendo jawinjo wa mar RAMOGI TV kuom chiwo thuolo mari pod winj weche manyien kokalo e television marwa mar RAMOGI TV machiegni nyinga Milton Ochieng. Komiti matwak e kind piny owacho mar Kenya Kwanza kod riwruok mar Azimio ochopo winjruok e weche mag dhi miyo pek e kinde mag twak. Wach mokwongo ma komiti no dhi twakie en weche mag yiero, chugo duol mochung' ne yiero IBC, nono duoko mag yiero mar tend piny Kenya mar 2022 kaachiel gi loso kiewo mag ute chung' od buche. Bang' tieko go mbaka e weche motenore gi yiero, jokanyo 10 ma komiti no dhi loso e wi pek mar ngima, keto e tim kit chwech kaachiel gi chuogo apisi ma jatend kweth mobalo kod piny owacho kanyakla kod keto e tim apisi mar ogai ma jotend migepe. Jopiny koro yaw negi thuolo mar chwalo pachgi e wi weche ma otelo ne komiti no duoge mesa mar twak tarik 11 ma dwe ni. And the National Dialogue Committee has agreed to adopt that proposal, and we'll be sharing with you a list of those issues as prioritized, beginning with the issue of IEBC, Kenyans understanding the urgency of that matter, the issues to do with outstanding constitutional issues under Article 43 of the Constitution, the issue of the political parties' management in the country, and the other issues as were listed. To tell Kenyans, the time is now. Our work is cut out.
we expect that you now take your responsibility and give out the memoranda. Because without the memoranda, our work then will be kind of stranded. We know the interest the country has in this process, and we are all set to go. Ogai mar jomin buche oro kwayo mar makapile wi ng'eto mado ma weyo thuolo jaod bura ma Embakasi East Babu Owino e bura machielo gi magina Felix Orinda mong'ere kaka DJ Evolve. Ogai mar jomin buche wacho ni ok omor kod ng'eto makamano, kowacho ni doho notimo keth kuom weyo thuolo Babu Owino ma ok orango pek mar neno manogol e nyim doho. Jang'ad bura Bernard Ochoi kane golo ng'eto ne oseobila kuom timo nonro mawethweth mowacho ni onge neno moromo mane nyalo tweyo Babu Owino. Jatend migao mar arita Kithure Kindiki odiechieng' mar ariyo nochopo apoya apisi mar Nyayo mar rango chenro mag ochapa obok mag wuoth e pachoka kata passport. Kindiki nosingo ni e thuolo mar ndalo 14 mabiro, dhung'ruok mar obok mirito goyo chapa biro rumo duto. Jo Kenya osebedo ka ywak ni kawasoya mathoth kuomgi e kinde ma gidwaro obok mag wuothgo. Kindiki bende nowacho ni ibiro chuogi aput matin mabiro chiwo obok mag wuoth aruya ne joma dwarogi kendo madhi manyo thieth oko kata somo e pinje maoko. Once the backlog is completely removed, we will stick to the directive that I gave in February, which is every applicant of a passport must receive it within 7 working days. And if it is an emergency, they must receive their document, their passport, within 24 hours. Once we sustain that objective, we will bring that timeline down again, but we want to go step by step. Ogai mado Martha Koome okoni nitie dwaro mar tiego oganda jo Kenya e wi ber mar tieko ywaruok kokalo e thek mitimo oko mar doho. Koome wacho ni nitie buche moko michwalo e doho kata odoko ni gin mago minyalo yalo oko machopi winjruok. Koome kata kamano okoni jothek mayalo buche ma oko mar doho ok oyienegi yalo buche mag rocho ratiro mag oganda e yore mopogore opogore kaka bembo mag nyithindo. Nyoloso e kinde ya wayanga doho ma Olkalau kod Nyandarua manyotene gi jotelo buora. This establishment is also a perfect alignment with our vision of people-centered justice that is accessible, cost-effective, efficient, and responsive to the needs of the public. The High Court here and the HLC will not only function in isolation, they will exercise supervisory jurisdiction over the Kalau Magistrates Court and the Engineer Magistrates Court. I also wish to thank the Chief Justice for ensuring that the Kalau County Magistrates Court, which has been operating from one of our county facilities, is running. This again has been a great step towards making justice available and close to our people. As LSK, we love this move. We will support this court station because we know it is indeed meant for the people of Kenya and the people of Nyandarua County. Piny owacho geto tudo chirni 25,000 kod mbui e gino magiwacho ni biro nyayo ohala matindo e pachoka. Magino wache gi jatend migao mar weche tudruok Eliud Owalo e chiro ma Masi e sub-county ma Mwala e county ma Machakos. Owalo nomedo ni chenro no bende biro medo kelo thuolo mag tije ne jomatindo kaluwore kod manifesto ma jatend piny Kenya William Ruto. E romono ma bende noyuorie kod jatend migao machielo Alfred Mutua, Owalo nosingo ni chenro no mar kelo ng'we yamo mabeche ogore piny e pachoka en chenro ma bende osekayo ka bende biro miyo jopiny yot ma tudruok kod sirikal. Hotspots is just but one of those avenues through which the Kenya Kwanza government is responding to the promises that we made during the campaigns as Kenya Kwanza team led by President William Samoei Ruto.
One of the challenges that came out of the bottom-up economic consultative forums was that ordinary Kenyans complained about the high cost of data. So as government, we are intervening in the market by making sure that we are not just reducing the cost of data, but providing free Wi-Fi hotspots in all markets. We have got a plan of setting up a total of 25,000 free Wi-Fi hotspots. That will facilitate e-commerce. Our mothers will be able to market their produce on technological platforms. President alizozitulaitwa Open University. Inamaanisha ukiwa hapa unaweza somea university, unaweza soma college, unaweza fanya research, unaweza fanya mambo nyingi ukitumia wifi ukiwa hapa Masii. Hii pia katika ofisi yangu kuna website inaitwa Kazi Majuu. Hizi kazi zote mimi nafunga nikitafutia Wakenya ziko hapo. Na nitaendelea kuziweka hapo. Na nilikuwa nikiwaalika Jotich bat sirikal machiwo thieth e chenro mar afya bora kwa wote mabende ong'ere kaka Universal Health Care e kaunti ma Kisii koro bago ng'anyo. Jotijego wacho ni pok ochulgi osara mar dweche 4, gino makoro oseketogi kama rach ka pek mar ngima bende medo mana dhi malo e pacho ka. Jotijego madirom 200 koro kwayo gavana ma Kisii Simba Arati mondo ne ni ochulgi osara gi ka gimedo ni thothgi koro dangni mar paro gi midhiero ohewogi. Since the last lapse of the contract of the first cohort of UHC contractual staff in 18th May 2023, there have been several attempts made following communication on its renewal. Both the national and the county government had an agreement to extend the contract. But for us in Kisii County, we have neither received our contract renewal letters nor an official communication regarding this matter about 4 months now. Despite this challenge, we have not failed to turn up to work and offer our services as required. The reason why we are here is that, remember, we are human beings, and remember, we are offering services. The most painful thing is that, for instance, you know, if the service, if the payment, if the salaries have not been paid, then it means that even the NHIF will not receive medical services, and therefore we have staffs here whose children, spouses, and even themselves have been sick, and they have been forced to pay expensively from their pocket, which of course they are not earning. All we are requesting is to be given chance so that we can address the governor, so that we can air our views directly to the governor. Because we've tried in all those offices, in the CSC office, in the county secretary office, but all is in vain. Do Malamu koriwore ga pisa mag obila kod jotend kanise ne otelo e chenro mar wang'o kendo ketho yedhe mamero ji ma nengone romo siling milion 2.6 e kar wang'o taka e chula Malamu. Kaluwore gi jal bura mar doho Malamu Alan Temba, ne gichopo e winjruok mar wang'o yedhego e kar takano nikech ne girem yudo masinde mag weng'o e doho. Kata kamano, jotelogo eko nokwayo obila mondo tem matek matemo geng'o donjo yedhe mamero jigo e chulano e tong' mar Mokowe, ka gidwaro ni mondo oket guogi mang'wecho kendo mang'weyo yedhego eko e nyamburko koda kuom jowuoth. Leo tumeweza kuharibu mihadarati ya thamani ya shilingi milioni 2.6 pesa za Kenya, na ni misokoto zaidi ya 1,000 ya bangi na kama robo 3 ya heroin na cocaine. Kwa jumla heroin na cocaine zilikuwa kama gramu 900, karibu ijae kilo, na hiyo ni milioni 1. Njia maridhawa ya kuiharibu katika hali tulionayo ni kuichoma, kwa sababu tulivyojadiliana kwa kikao chetu cha Lamu Court Users Committee, hatuna mitambo inaitwa incinerator, hatuna mitambo maalum ya kuharibu hizi madawa za kulevya. Kwa hivyo tuliona tutumie petroli kuchoma. Mihadarati Lamu imepanda kiasi kikubwa sana, na miongoni mwa sababu ya kupanda ni utajiri wa rahisi. Watu wameonekana shortcut ya life ni kuuza mihadarati.
Sahihi kuna watumiaji Lamu takriban 1000 na ziada, na Pat Island kuna watumiaji zaidi ya 2000. Kwa hivyo kiwango cha utumiaji kimekuwa kikubwa, na sisi tukiachilia hii kamba ama mkono, tukitoa mikono yetu, basi kizazi kinachokuja kitapotea kabisa. Telo mawuok e kaunti ma Kiambu omakore gi jotelo mag riwruoge ji manigi ng'ol mondo mi gijiw ndikruok mar ji manigi ng'ol e rejista mar sirikal. Maeri en ikruok ne chik ma od bura ma kaunti ma Kiambu pod twakie madwaro ni ji manigi ng'ol mondo pognegi omenda ne dongruok magi. Nyaka kinde ni osekaw nonro mar ji manigi ng'ol ma kwan gi ohewa 5,000 e kaunti no. Lek margi en neno ni chenro ma ichwalo ne kidieny mar ji manigi ng'ol okolal nono. Hii data si Kiambu peke yake, tunachukua all 47 county. So kila nominated kwa county ni jukumu yake ashikane na National Council, tuchukue data ndio tuweze kuambia waziri ama PS wa child protection kwamba tuna hii idadi na kwa nini mtupatie watu 2 watatu. Juu nikikumbuka cash transfer yenye imefanywa hivi karibuni tulipewa watu 20 Kiambu mzima, na ukiangalia we are not 20, we are many, tuko wengi, and that way tunataka tuchukue data. Tutaweza kupeleka hiyo bill ambayo tuko nayo kwa bunge, ambayo itakuwa tukisema wapewe pesa ama pesa yao itengwe kando, ambayo itaweza kuwasaidia wakati wafanya hii mass registration. Tumeona wako na shida. Tendo Hospital Magucha level 4 opoyo kang mar sirikal mar keto chenro mar bero osiptal no mayudore e kaunti ma Kisii. Jakom mar Hospital Magucha Starika Atika opoyo kang ma piny owacho keto omenda maromo siling milion 300 ma loko kit osiptal no kendo bero thieth ne jopiny mawuok e alwora no. Gipuo jatend piny Kenya William Ruto kuom singo makamano ka koro gijiwo jotelo mawuok e alwora no mondo mak motegno sirikal kaka yor yawo thuolo ne dongruok. Jokanyogo nyoloso e romo manyobagi e boma ma Ogembo. Osiptal ma Ogembo nochaki higa ma 58. Chairman of Gucha Level 4 Hostel, we thank His Excellency the President for remembering the hostel and pledging development funds to the tune of 100 million shillings, Kenya shillings. And we also thank His Excellency Honorable Simba Arati, Governor Kisii, for pledging 200 million to be used for infrastructure development, among others. We are appealing to all elected leaders led by Miruka and all MCAs to harmoniously work together and bring development to this hostel, which caters for the large Agucha residents. Wanabiashara tulikuwa tunakuanga na shida mingi kwa sababu tukiwa na emergency kubwa inatubidi tukimbie kwa level 6 Kisii. Lakini sasa kwa sababu naona ameanzisha mpango wa kutuchengea hospitali mzuri, wanabiashara watafurahia, wengine hata wale wanauza fruits, wengine wale wanauza mboga watafurahia kwa sababu sasa business itanawiri. Pesa ya rais itatusaidia, contractors watapata ajira hapa, vijana watapata ajira, watafanya kazi ya bottom up, na shukuru President kwa hiyo mradi ambayo ametuanzishia. Governor Mama Chakos Wavinya Ndeti otudo wach derruok masani onyamo kale alwora no gi ywaruok e weche mag lope. Wavinya koro singo ni piny owacho mare dhi timo mapiyo maloso wach lope kaka yo mar neno ni derruok odok piny kata orumo. Kanolose ward ma Kangundo West e sach kao pa jopiny, Wavinya nowacho ni ywaruok mag lope kind anyuola ema thoth osemiyo ji mathoth odere. Bende nowacho ni pogo lo e yo makare nyalo konyo anyuola dak makare ma onge ywaruok. Kosiemo bende jogo eko moseyako lope ni ndalogi ikwana kwana. Succession ikikataa kufanywa vizuri, watu wanaanza kuzozana, hata wengine wanajiua. Tumekubaliana sisi kama county government na national government tukae pamoja, tutume watu wetu wa LAS wakuje waangalie, tuwasaidie familia maneno ya succession. Tukifanya succession, familia zitaweza kujipanga na zikae vizuri bila shida. Kwa sababu nimeambiwa ile report nimepata hapa kutoka kwa national government, hiyo ndio shida kubwa sana hapa. Ile ingine mmesikia ni shida ya watu kuchukua mashamba ya serikali. Ukichukua shamba ya serikali, ile imepatiana kama public utility. Sisi kama serikali tutafanya development wapi? Tunataka kujenga ofisi ya county, tunataka kujenga shule, tunataka kujenga ofisi ya chief, tunataka
tutajenga wapi? Yewni mathoth ma jodak ma Kajiado ne yude pie kinde mokalo e kinde oro sani koro osechako tuo. Maeri koro miyo jodak ma kono tich matek madhi manyo pi kuonde maboyo. Moko kuom weg yewnigo josechako medo tut mar yewnigo mondo mi gichopie pi manyalo konyo oganda manie alworano. Kata kamano, mago maonge gi nyalo mar medo kunyo ojoko weyo yewnigi medo mana tuo. The water level has reduced, and even a lot of boreholes have dried up completely. And so today we came back to deepen the borehole in the hopes that we would be able to get more water from these people by drilling deeper. We originally drilled into 260 meters, which is about 900 feet. And today we were going to 320 meters, and we hoped to get more water. We'll be working with the committee to help them to manage the way they're using the borehole. That's really important because it's not a lot of water, it's a good amount, but it needs to be well managed. Genda maji na punda unatumia masaa 10 ikitoka kwa boma kama saa 1 ya asubuhi ama saa 2 unakuja saa 10. Ng'ombe siku hizi wamepata shida sana ya maji. Watu walikuwa wanateseka, maji ipatikani, lakini tunashukuru hata Isle Kenya, Mungu awabariki, tumekuja kupata maji. Weche tuke ni jatugo nambari e tuke mag ABCD e piny duto Carlos Alcaraz nodonjo round mar adek e tuke mag US Open bang' loyo Lloyd Harris set 3-0. Alcaraz ne ok obedo gi tugo maber